jatend migao mar weche mag pur e kaunti ma Migori Lucas Mosenda koro kwayo rowere kaunti no mondo mi odonje pur kaka yo mar medo yudo yutogi mapile ka pile. Mosenda wacho ni thoth rowere rito mana tije mag andike ma ok gidwar timo tije mabende nyalo miyo gi yuto mapile ka pile mo girito tije mag andike. Kakoro kwayogi mondo mi gidonjre wechego mag pur kaka yo mar medo dongo uchumi mapacho kai. Leo hii kuna opportunities nyingi ambazo ziko hapa mashinani, ziko hapa kwa udongo. Naonanga wengi wakitoka hapa kwenda kutafuta kazi Kisumu, Kisii, Nairobi, Mombasa, Nakuru, all over the place, na unaacha opportunities hapa. Sisi as a county government, we have a number of initiatives ambazo zinalenga vijana. For example, right now tumeanza kutoka kuambia wakulima produce. Sasa hivi our main message is value add value, process however small. Mosenda bende koro kwayo jopur e gwenge mag Migori mondo mi oti kod thuolo ni mabende ochwalnegi apisas e ward ka ward mar mondo konygi e wechego mag pur kod pith mag jamni. Ninahimiza ya kwamba wakulima waweze kutumia extension service workers, extension staff wetu ambao tunao. Tulikuwa na changamoto kidogo ya upungufu, lakini sasa hivi I can confirm ya kwamba tumeweza kurecruit, tumeweza kupata wageni wafanyakazi ama watendakazi wageni kwa kaunti hii, na wanafanya kazi nzuri kuweza kufikia wakulima. So the worry about extension services is a thing of the past. We want our farmers trained, they get the right information, they use the right input so that tunaweza kuongeza our productivity. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo.